Siasa mar laro kom ODM e kaunti ma Homa Bay medo tedore ka jaod bura mar kaunti no Joyce Osogo Bensouda okoni komno ene moromo godo kendo nyiso jood bura ma bende laro komno mondo bolre gi chien e wach lemono nikech nitie lemo moko ma gimako e ODM e kaunti no. Bensouda wacho ni komno mane owe gi gavana Gladys Wanga onego opong' gi jasiasa mamiyo koko ni en kende jasiasa mamiyo e kaunti no mosewuok oko kalaro komno e kinde ni ma ODM timo ikruok mar bago yiero mag jotelo e kor gwenge. Bensouda ne losi alap ma nyisruok makindu e kinde nyasi mar bero ngima jogo manie sekta ma Jua Kali e kaunti no mane obagi e bwo aguch omenda mar ngaf ka josiasa mag ODM manoyuore nyasi no notielo ber mar tiyo kanyakla e tego ODM e kor gwenge. Number one, ODM kichako malo, ina chuo katu umona, kura tunyumona ni maute. Pachimala riyo mungelo rokomni, mine tin, e secretariat kati lineage mar ODM. Wachimala dek, ano kadwa rokomni nikech makomiyo, jok madwaro kombegi, yuara kata wuon mamanika, ene patron mar ODM karachuo. Koro baro chako ko machielo nango. ODM party wani en party motegno mokwanyal we chien. Okwanyal bedo jo mani ka wanyo ka ng'ato onge gi gik moting'o. Yuneno kan nyoro nyoro ki sirikal kocha ma ng'amiyo mane ka chawa jo kole oko. Nikech ne onge party mare ma nodhigo ibageti mesa. Omiyo wan kaka joluo, wan kaka ODM wacho ni party marwa modhigo i mesa. Kamora mora manoluongwa en Moko kuom jotend kanise